adek otieno. Kwa dhi mbele ne piny owacho mamalo osepuodho omenda maromo bilion 1 e okang' mokwongo mar chako gedo mar kar tiegruok e weche nam ma ichano biro gero Kabonyo Kanyagwal. Piny owacho bende chano tiyo machiegni kod BMU kata Beach Management Unit mano maneno ni gimedo bero weche mag ohala e dho nam Lolwe. Den migawo mar mwandu mikunyo e bwo lowo kod ohala mag mwandu mag nam Salim Vuria ochano limo kaunti ma Kisumu chieng' wuok tich e tielo machielo. Ne orwake gi gavana ma kaunti no Gire Anyang' Nyong'o e sama notimo limbe e dho wath Maseme. Potential in aquaculture. And the cabinet approved the Kabonyo Center of Excellence, and therefore it was also my wish today that I would visit Kabonyo. But I want to announce here in the Lake Region, in front of the chair of the Lake Region Economic Bloc, that the cabinet approved the phase 1 of Kabonyo Center of Excellence, which will amount to 1 billion. And this project will be very useful because part of what we will achieve is to have 7 million fingerlings, which will be supplied to most of our fishermen across the country. And away from that, we will have an opportunity for fish meal and many other interventions. I think when I come back on Monday, I'll be able to give you an elaborate picture of what we will do in Kabonyo.